Kenya sekta mopogore opogore mag ohala e kaunti ma Busia dwaro mondo mi telo mar kaunti ma Busia mondo owuog oko kendo twak e wi kuo mar niang' makoro medre e alworano. En gino mosemiyo weg kembe marego niang' dwaro mondo mi gilor kochopo dwe mar achiel higa manyien. Cleophas Oluoch nigi ler. Kuo mar niang' osemedore e kaunti ma Busia, kamano en ywak maduong' mar jopur niang' e kaunti ni. Kaunti ma Busia nikod kembe ariyo mag rego sukari, kamoting'o West Kenya kod Busia Sugar Industry. Jopur mohewo 70,000 opidho niang' e kaunti ni. Jakom mar riwruog jotim ohala kod weg kembe e kaunti ma Busia, Silvanus Abungu, mane oloso e romo mane okelo kanyakla jobodaboda e kaunti no, okwayo gavana ma Busia Paul Otuoma mondo odonjre e wachno, ma owacho ni ka ok orang malong'o to nyalo rocho uchumi mar kaunti. Na tutachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia. Nilikuwa nimeambia governor zamani mwaka jana, let's do what we call a sugarcane policy anchored on the national policy as a county, or just a food policy or an agricultural policy. Kaluwore gi jakom mar jobodaboda e kaunti ma Busia Boniface Okumu, owacho ni ka kembego marego sukari sani olor, biro bedo mapek ne ji mathoth ma sani ondiki e kembego, ka kwan ji duto mondiki romo 3,000. Kembegi osekonyo e duoko piny dhier e kaunti ma Busia. And the only factory we have ni boda boda. But we have the additional only two factories, and that is Busia Sugar and Olepito. Agriculture is a devolved function. And sometimes tukipewa an opportunity kama hii ya kuzungumza, we try to raise those issues not because we are protecting the owners of those institutions, but we are protecting the employment opportunities. Kamachielo ogai mar jobodaboda e piny Kenya mangima Kevin Badi olieko ni kuono nyalo bedo ni itimo gi kembe mawuok oko mar Busia kendo onego rum mapiyo kendo res sekta masani ikongo akonga. Maneno ya wizi wa miwa, si ndio? Wizi ya miwa si ika hapa? Poaching, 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 wanakata miwa zenyu kama hazijakomaa, mnapata vitu, mnapata kwamba hampati mavuno mazao ya kutosha. Mtu anauza miwa ambayo haijakomaa. Tafadhali, na kufanya viwanda zingine zikose biashara. Kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo, kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia. Wechegi biro mana jumbe adek tok ka weg kembe mag rego sukari buogo chungo chenro maggi kochopo dwe mar achiel higa manyien kaluwore gi kuo mar niang'. It is definitely in the next 3-4 months we may not be seeing again millers milling sugarcane. Between January, probably December, January, factories will be closed down. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.